Nyakoro mweje dakika ina para tok sadek marukinyi kamura mura mintiere rwak ni machiegni e chenro mano mar mbaka oromo. Nyawado jalieta osekelo ni kit tete sana no kanyo kaka inyalo tedo kek mar skuma. Koro mwandu mora mora mabendi intiere gode odi kanyo bende ngeni nyalo loso kek mane thor wach maduong'. Koko mano arwak e chenro mano mar mbaka oromo kaka pile chenro mar mbaka oromo nitiere kidienje ariyo kama mokwongo en chal mar fwambo, mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. Kiny makawuono abro bedo kata e chenro mar mbaka oromo. Nyinga Sharon Ong'ao. Okiny makawuono wachaka na gibuora Nairobi kaendi chenro mabendo osebedo kadhi nyime ka duol mar PSC chakre odiochieng' manyoro. Gisebedo ka gidayo kata na gimanyo jalnero mabende biro bedo katayo mano apis jomin buche e pacho kaendi. Odiochieng' manyoro nwaneno ka ji abiriyo noda dhoggi mano mar laro kom makama. Mana ni kwan makama ne na 15. Ji aboro ibiro bed ka idayo dhoggi odiochieng' makawuono. Odiochieng' manyoro e kind ji abiriyo maber noda dhoggi nwaneno kanyo Danstan Umari mano okil Kamaloka, mana en okil Kamaloka bende gwenge mag Kadhowadh nam chumbi Taib Tali Taib e kind mamoko. Odiochieng' makawuono igeno ni duol mar PSC kata Public Service Commission biro bedo ka dayo dhoji aboro mamoko. Chenro bende biro bedo kwa luoni machiegni ka bende parno kang' makamano idayo dho ji makamano mar mondo mi okaw kar Nurdin Haji. Mano koro imanyo jatend jomin buche e pacho kaendi mar adek kaluwore kod katiba ma pacho kaendi mano mar higa mar 2010. Kopogre gi mano e gwenge mag Kadhowadh nam chumbi bedo odiochieng' manyoro nwaneno ka Paul Mackenzie nochwale e nyim doho mano Mashanzu mantiere e gwenge mago mag Kilifi. Kata kamano kaluwore kod Jamin Waiche mano mar e doho makamano Jamii Amina owacho ni Paul Mackenzie kanyakla kod achije mamoko ibiro med dinnegi kuom thuolo mar ndalo 47 mabiro. Odiochieng' manyoro kanwa winjo kata mana achije makamago odiochieng' manyoro na giseyo doho ni osebed ka idino negi to ok mege yo manego bed ni gikaw. Nyaka sani osedinegi kuom thuolo mano mar dweche 4 ka bende nonro thoe mabende oseneno mabende oseyangi e gwenge mag Shakahola gin 425. Nyaka sani Nyakwar Mgejwang' Jamii Amina mabende en prosecutor mane gwenge mag Kadhowadh nam chumbi bende koro nondiko ne doho mano mag Mombasa mar mondo mi oneni Paul Mackenzie kanyakla kod achije mamoko maderom 65 mabende nodinnegi mar mondo mi ogolgi e jot mabende gisebedo ka gijotie kendo tergi e doho kata mana e sel mano e kar od twech mar mondo mi odinnegi kanyo. Wira nikech kinyalo paro kaka Chal mano mar Mackenzie kata mana din mano ma coach mar Good News no chako ninyiso gi mar mondo mi gitwe nyaka dwe mar aboro mabende wantiere ni mar mondo mi okagine Yesu. Koro nitiere luoro ni dibed ni samora achije modonge 65 nyalo kawo ngimagi. Koro momiyo ni koridaro gi kumose bed ka gijotie kendo iterogi e sel kata mana e od twech mar mondo mi rang chal mar ngimagi makare ka gichiemo ka gimodho pi gi mamoko. Kopogre gi mano wadhi nyaka e kaunti ma Migori wang'eni nitiere luoro ahinya mano mar tuo mar nyaldiema kata kolera gi dholiech. Noneno kanyo Milome mabende migawo mochung' ne weche mag thieth nochiwe pachoka ka bende giwacho ni muoch mar tuo mar nyaldiema nonene kaunti mano ma Nairobi kanyakla kod mano e gwenge mag North Eastern. Mano nyaka sani e kaunti ma Migori bende report ka neno weche mago manyien otieno manyoro kinyi makawuono jojo manokelo nwa sigana moro e kaunti ma Migori ni nenore ni nitiere luoro mano mar muoch mar nyaldiema e kaunti ma Migori kanyaka sani ji ariyo no ichiwo negi thieth makone kod kocha e suptal e kaunti ma Migori gi ranyisi maket kod mano mar nyaldiema. Koro Nyakwar Mgejwang' kamoro amora mintiere ibeda kicha olemo chiemo kichamo ne ni oluok e yo makare. To parni migawo mochung' weche mag thieth e pacho kaendi chieng' tich ang'wen chakre chieng' tich ang'wen mar jumani gibiro bedo ka gichiwo chanjo mano mar kolera. Koro waneni ki intiere e alwora kama bende jothieth nitiere ikaw chanjo makamano. Bende parno odiochieng' makawuono Nyakwar Mgejwang' mane juma mabende ihinge juma mar dhodho nyithindo. Wang'eni chieng' tarik 1 mar dwe mar 8 nyaka chieng' tarik 7 en dwe makata mana juma moket tenge mar dhodho nyithindo ahinya ne mine kinde makamagi ijiwogi mar mondo mi gidhodh nyithindo nikech chathuno bende kaluwore kod jolony mag weche mag thieth wacho ni miyo nyathi dongo e yo makare. Kana ng'iyo thor wach mar higa ni gi dholiech ondike ni let's make breastfeeding
ding wak. Koro wanene chathuno otiyo makare ahinya ne nyithindo matindo ahinya ma bende nitiere buo higni 3 mar mondo mi onen gin odhodhgi e yo makare. Kata kamano jotije kata mna wegi tije mopogore bende okwa mar mondo mi oket sectors mopogore kendegi ma bende mine nyalo bedo kagolo kata mna chathuno mar mondo mi okelo konyruok ne nyithige. Kok manya korom gajwang ateka na idana gi county ma Kisumu. County ma Kisumu doche ma kawuono nitiere romo ma bende itimo gi migao moko chung ne migao mano mar piny owacho mongere kaka IMLU kata Independent Medical Legal Unit mana kaka ineno chenro ma bende dhi nyime mane kar tiegruok mar Tom Mboya Labour College. Koro doche ma kawuono nyakorom gajwang ponono ni yudo rakruok ahinya kata mna seyo kotenre kod ng'anyo ma bende noneno mano mar Azimio. IMLU koro chiwo kony ne jogo eko ma bende dwaro donjo e doho mar seyo makamana ahinya ne ng'anyo ma bende noneno machiegni. Parni chenro makamano timore e kar tiegruok mano mar Tom Mboya Labour College mana kaka nisinyisi. Koko manya korom gajongi kanyo bende makilo wa giko mar chal mar fwambo. Parni chenro duto te ma bende biro bedo katimore kor gwenge mopogore pacho kaindi wantiere kicha duto te ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Gisani yiene mar mondo miako yo matin aduogo gi twak e chenro mano mar mbaka oromo. Wang'ene na chal ahinya mar sekta mar weche mag somo. Kik dhi mabora.